Inside you. Chunyi bende nitie mana kod irigiri. Gima ok idwano ema odwaro. Yani, the heart is very smart. The moment you start loving, everything else stops. Imagine. Eh. Which is quite unfortunate. It even interferes with your brain. Imagine. Eh? Even your reasoning capacity. The proper functioning of your brain stop brain stops. My heart, please don't. Yes. Don't do that to me. Where did love come from? I wonder. Let it go back to where it came from. Or take small. Happy Members Day. Happy Members Day. How's your Friday? Friday pek meli. Donge iwinjo kaka ochako, lakini awinjo ka denda ojony matin, ok ang'eyo gimomiyo. Ah, ah, odhi bedo- odhi pull up mbele ka. Apani mbele ka kaka show dhi medo dhi mbele, apani nitie kaka obro duogo dong. Ah, odhi gonyore. Bas, nyakoro Jwang' kamoro amora ma intie, chenro mar Mbak Ndalo Furahi Day edition is now on air. Kamoro amora ma intie, warwaki ni bed kodwa nikech gini mit. Nyakoro Jwang' waiko ni gik mamit sana e chenro ma kono ni mana kaka ing'eyo. Wantie koda Belo bang' thum mamit kamano, Belo donjo bang' Belo wantie koda tipo mar Juma. Kopogore gi tipo mar Juma, min Jaki jakelonwa gimiluongo ni ochopo sama koro, mak mana ni kawuono oonge. Omiyo kawuono ok wadhi bedo gi gimiluongo ni ochopo sama koro, lakini wantie gi wasanii ndani ya nyumba, wantie koda Papa T mwenyewe. Kopogore gi Papa T, wantie koda Franco Makogalo. Makagalo be biro kaendi gi banjo maratari. Nyakoro Jwang', omiyo med kete mar Ramogi TV, chenro mar Mbak Ndalo mpaka mwisho. Nyinga DJ Kolokolo Instrumental. And of course, Friday edition iluongo ni Happy Members Day. Kuma intiere no endo, karibu sana e chenro mar Mbak Ndalo. Maendi en chenro mabende biro ni kanyo endo chakre wuok tich nyaka chieng' tich abich sa aboro e wang'e nyaka sa 10 ma midhiambo. Mana kaka iwinjo kaka mix maliet ma Koliuso okele kanyo endo ng'iso niya warwaki e mood nendo mano mar weekend. Akeni inenowa kiwuok e gwenge mage tinenowa gi ng'awa gini. Nambari 360 00 e namba mar ote machuok. Facebook page wayudore Ramogi TV mabende nitie koda tick no endo mano ma blue. Good news, wayudore nyaka YouTube. Imagine ka wuotho tarado kodi ting'isa ni nyathi jungu eya kawuono belo nobaya to wan nyaka e YouTube. Ah, ah, mano kare en chiyo ng'ong'o kesa niendi kata TikTok coming soon. Wadhi bedo live kacha sani nyakunga jiwanga. Omiyo make sure ni isolo osiepe mondo osol osiepe, sol wede mondo osol osol wede. Chenro mit mar atari. Watimo mos makende ka bende ok wadhi bedo koda Amina Jako. Pole sana, mad oyud quick recovery kacha sani. Kok kamano luonga ni Lin Ramogi Nyanya Kach. Mak nungo ni rundoga. Amak nungo na winyoga. Ay, belo belo. Beloka. Ni belo belo. Beloka. Ewa kelo belo belo. Yawa beloka. Gini mit belo belo. Ay, beloka. Yawa belo belo. Beloka. Awacho belo belo. Beloka. Nitanwayo belo belo. Yawa beloka. Ay, belo belo. Ya to kikele kizungu mani chako nyoro Bed cha mos, pod ichwake, pod oikore. Beda beda mos. Imbili mita. Beda beda apenji lin. Jakedi ni iluonge nang'o? Ochalo ka gima nyathi ne tugo gi rangi mar baba. Moamua ni koro we ketho aketha jaked mama ni endi. Kapuonjra goro. Iluonge ni? Crop colored jacket. Oh, ace. Okay. No Kule problem ustani anyway. chomea. No problem. Unakaa fiti lakini. Asante. It's a Friday look, eh? Yeah. Mit maratari. Wewe welo osenyonde kalin. Tuwapatie hi, si ndio? Yes. Kama kawa. An kagan god ndiru gi mama na Milka, asante sana ok onyisowa nyinge. Saseni adhodhis noleni minamilo ma Grace Nyar Paul Kanti Vasha asedonjo e show gi jaoda mahero iluongo ni Devi Majaka Kamega. Mtoi Melanie ahero matek sana, umora sana, asante sana. Amoso bro Jeff kod mamoko ka entie Masogo, thank you. Kolo mosna Lin asedonjo girwa ni gi Masi Opiyo Dadi kaachiel gi Samson Oyembe Julie kantie Kisumo Nyamasaria be neno gini, asante sana. Yes. Hey, Lin, napenda taa yako, ni Happy from Migori. Show iko lit. Wave, wave to Kolo. Hebu niwevie bana. Hi, Kolo. Hi. Hi team Bakndalo, asedonje gi maber ni Rapudo Nyonga Maratari. Nancy from Pipeline. Okay, hi, it's Queen Ruth from Soy tuned in ako kama mika najua kuzikwenda walai. Lin mano chuny mile mosna Kolo ma an kaya Kisumu, asante sana Kolo mosna Lin asedonjo giruni, asante sana. Mano apani asesomo kanyo. Awilo kawuok Migori Ramogi ok ber, ok ayude makare. Ang'o matimore Migori yawa? Midusa ong'iyo wachno endo, kik ibed gi wasiwasi. Ray Wuod Ageng'a Kadem asedonjo kendo aneno chenro mar Mbak Ndalo kaka pile, ok bayo kata matin. Mogik, Kolo mano miel maneno yawa ma Lucy kawuok Kisumu Karateng', atemo an be teng'ora. Mzee Omanga asante sana antie kodu. Godi Yes. keeps shadi. Tony Embe ntie kodo kaendi. Bwala Masi, thank you so much. Niko ndani kabisa from Nakuru. Salamia sana watu wa village yangu Kamolo wote nawapenda sana. Erokamano ya Celine Dion. Minamilo ateri ma Itwani tera madhari osiepa. Orwalis, thank you so much. Good one, niko ndani unega gi Prince Inda Rapudo. Amelo sana giniendi mit maratari. Stacy Nyaboro, thank you so much. Mosna Jamil, kao kanyo Belinda Fons. Hi team Bakndalo and Belinda kutoka Umoja. Salamia lini nimepokea sana. Elijah Marshall. Yes, yes, Oyugis Nyangiela, well watching. Thank you so much. Elizabeth Liz Babes, how are you? Thank you Koleus Kompenjo watch Jack. Halil Moha, thank you so much. Kolomos na nyathi junga kao. Chenro neno maler from Nyandiwa Gwasi. Erokamano nya Dennis Ajuok. Mosna Lin kanyo enda kao. Cecil Aguero, asedo nyokantere kondele karibu sana. Masi Akinyi, so good. Thank you so much. Zakod, iloni Zadok Nyakwar Agweng. Asedo nje bakndalo kaka pile. Maendi Zadok Nyakwar Agweng ja Mbalariany achiel kende. Mawinjo neno Ramogi TV kantere Thika main campus. Mlido Dako, thank you so much. Yes, tuko pamoja na Lynn and DJ Koloko Instrumentals mnanimbamba sana. Raga James and James Raga kawok mechaka usawinjo maber. Aneno kanyo Charles, iluongo ni nyar Charles. Kolo titiere. Ntiere kaka adwaro e talk tent. Nyar Charles wamanye talk tent. Okay. Aluko nyakwar ndani. Yepe embo wacho diembe ntie ndani. Jalango Otieno bende nitie kodwa kaendi. Ayudo maler Wichlum Beach kaendi. Brayo Dibra bende nitie kodwa kaendi. Nyathi Nyakach afuanu kanyo salamia sana DJ Koloko Instrumentals. Amenibamba sana na hiyo mix yake moto sana sana hiyo ya Prince Inda. Thank you. Dr. Kochola asante sana. Tony, happy Members Day nyathi Nyakach mosna kole uskanyo endo umora maratari. Aparoni onego beni wadhi e yoyo kidogo tu. Yes. Nyakonga jonga dwa dhi e yoyo moro matin to kwa duogo of course wadogo kanyo endo kod belo namba Kik idhi mabor. Jakoromoge Jwang' tich abich ka tich abich kachopo saa ang'wen e wang'e. Kamae e kaka wamoke ka wakelo ni pado maliet mag Luo Benga, Luo Rumba. To kachopo saa abich wakelo ni ajawa maliet pas. Kakisewinjo Nyakwaramogi Jwang' abiro e ground takelo ni ngero mar juma kadonje ground kata wuoyo gi mafans takelo ni kaka pachgi chalo. Ngero ni asewinje, isewinje kanye to oseti kode e yo machal nade. Kokalo e chenro ni endi e redio Ramogi ka watudore achiel kachiel ka wariwore kod Ramogi TV ka anto akelo ni interviews maliet mag jothumbe gi eki magocho live ka tokeno to en live band mochiek nyaka macha to ng'a. Nyinga DJ Koloko Instrumental. Boy handsome mama dawe roji bed and breakfast sama tekni tiluonga mane ngeja entertainer. Nyinga en Solomon Atito Kapaya gudi gudi kete manaka. Koba koba koba. Niti niti in. Ininga mama na maber. Temanere songi mane. Jumani e rogo mar nyithindo. To power the microcontroller. Na mwalimu ataniona shule, ni mimi nitakosa masomo. Mama ayu. Mbona wajiuliza ni lipi lilokukera? Forward mark time. Forward. Forward mark time. Forward. Forward mark time. Forward. Forward. Kik rogo mar nyithindo bai, ngeso chakre saa adek okinyi, mana e Ramogi TV. Machiegni kendo nyakon mogejo wane tielo mokwongo mar chenro mar Mbak Ndalo. Furahi edition ma kawuono niendi mapek meli. Kamoro amora ma intie ageno ni chenro chopo ni yo makare kaka dwarore. To wakwayo ni mondo ibed abeda kodwa nyaka giko nikech gigo eko mwaiko kaendi gin magi wan wataya ataya nyakon mogejo wang'a. Wantie e tielo mokwongo to Belo dwa donjo kaendi lakini kapok okelo Belo nyakon mogejo wang'a adwa mana miyo salamu Aline kutoka kwa wageni wengi sana Aline. Flora Oyola mano endo Nyauyoma ametuma salamu. Ametuma salamu nyingi sana, anasema nikugote sana. Iluonge ni Belinda Auma Okech. Kihero tunya luonge ni Bokech, wacho ni salimia Lynn sana. Asante sana. Julius Wood Migori Suna Yes. anasema ma you guys na wacheki tu sana hapa kwa Thank you Citizen so Digital much. app. Yes. Na drive lakini na wa watch fiti. Asante Kopogore sana. gi mano wantie koda ote mar Jacob Okodo mano engineer. Yes. Wacho ni gini en be osedonje. Karibu Nikech sana. gini ber maratari. Asante sana Yes. engineer. Aha, kora koni endi Prince Guyabo wachona mosi adhodes otoni Asante. embe entie mana kondele otoni kondele duto te giketo mana wang' jowi mar Ramogi chenro mar Mbak Ndalo donje e yo makare mar atari. Fwana en DJ Kolokolo Instrumentals mnatubamba tu sana especially tukikuwa na stress mnatuondole. Owada wan ok wadwa ni ibed gi stress kineno Mbak Ndalo. Nikech tijwa ka en mar make sure niya ibuonjo. Mano e Kabisa. gimomiyo wantie ka. Stress go duto te wagolo, heartbreak wagolo, ka intie gi tuoche moro amora, tuo Yes. moro amora modino dendi. Ma iwinjo ka gima dendi ojony. Kaka dhodhes no, dendi odinore. Otwere. Otwere yako Nitie yawa. kaka wafuogi. Wantie gi yath e Mbak Ndalo kanyo. Kasim Soja Jamfangana wacho ni hata yanawocha kwa hapo Kilimani. Yes. Anasema glad watching. Extend my greetings to Mama na Elizabeth Ogweno kaintie Soklo. Asante sana. Mfangano Island kocha wacho ni chunya mor maratari. Thank you so much. Aha, mana kaka wachoga pile ka pile nyakonga jwang' belo kata kuoth mineno ni endi nigi chikege adek motegno. Namba achiel ochudo, namba ariyo ochiwo puonj makende, namba adek. Mama namba adek belo wuoyo kawo gima nyageri. Yes. Manyalo baloni kamoro. Kachifa Gwanga Jarusinga, Florida. Emitere wachno endo an nyathi jungu aonge ga loya to pile. Loya na to mana Nyasaye mantie ade e dier polo malo. An Correct. kikutora ang'o? Kikutere odo an nikech aonge ga gi loya. Yes. Other this. Aparo ni wantie kodi Nairobi ka to kata kopogre kod Nairobi ang'e maber ni matatu seche moko nitiere towns mopogore opogore. Lakini Nairobi kaendi wantiere kod gima iluongo ni nganya. Nairobi ka nitie kaka iluonge e yo mopogore gi sheng. Yes. Iluongo ni nganya. Other this bisega idho matatu. Kez an tata aparo ni idhe karibu pile ka pile. Yes. To matatu bopogore. Nitie moro maonge ga gi thum mani malo. Yes. To nitie manyanga. Hey, ma kidonjo to iti dino no boom boom boom. Ji be miel, moko be kwen, yani bisega temo idho nganya. An aseidho nganya. Okay. Aseidho What was your nganya. experience? The experience was on one side amazing. Yes. And on the other a bit uncomfortable. Okay. Nikech gima anyalo wacho Lina en niya, nitie thum to nitie koko. Yes, yes. Inyalo pogo gi ariyo donge? Kabisa. Nitie thum ma thum to nitie koko. Anyalo paro nganya machon ne go thum mamit sana. Okay. Kendo ne en thum. Ma kidonjo e tiwinjo thum. Ma sani kidonjo iye tiwinjo mana mor. To gima thum wero be ok diwinj. Koketni for example ketni rapodo. Ok ding'e ni en rapodo. Ok ding'e ni en rapodo by the way. Nikech iwinjo Omiyo jogo ok winj thum. Okay. Giwinjo koko. Ah. I wish ne jogo do balance thumno. Ma kata ka in e iye tiwinjo mdundo cha nitie mapek maber. Yes. To iwinjo be words kata lyrics mag thum. To en balance maber ok ohiny iti, ok ohiny kori. Nitie joma tuo by the way. To seche moko giyudore mtoknigi. Yes. To gichuno achuna bet kanyo nikech gidwa chopo kure destination ma gidhiye. Omiyo pani jogi hinyore sana. Yes. Jogi konyalo anyala duoko volume balancing mar sound cha matin tu. Kaeto giwe mbwembwe mang'eny. Yes. Mbwembwe ma hinyo ji. Gin gi mbwembwe mang'eny sana. Yes. Iyudo ka sama iidho gari ng'ato achiel kende ema rwaki e mtoka. Karibu sana na tao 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 lakini kisedonjo ma koro mtoka wuok. Ji aboro liero e dhoot. Koro ikia ni ji aboro gi kuom ji aboro gi ng'a kwanyo pesa. Mano experience masebedo go e nganya. Okay. Anto to day one mana donjo Nairobi ka. Nakia ni wantie gi korka disco. E matatu osiepa. Nikech anto to naa Nyamasaria, Kisumo. To kaka nawinjo disco e matatu, to nakwongo abuok nikech nadak Umoja, to mana first love. Kachacha. Koro ing'e ni aidho mitoka e town CBD kachacha madhi Umoja. Taneno ka gima ing'e ni koro du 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 an mora nikech anto to an jathum, an ahero miel naturally. Koro awacho ni bas, ineno koro mago du du du. Ma ema dwa timo ang'o? Ema dwa donje. No sooner than adho this. Nadonjo osiepa, be nawinjo ka ita mor. Dwe, by the time malor Umoja first love. Ita nok ayudi osiepa. Kopogre gi mano bende king'eng, inyapo ka simbi otimo ang'o? Osoe. Odhi. Adho this, nitie ga jok ma sana sana liero ga e dhot mar nganya. To adwa ni tem inon matin. Sama nganya ni kok itimo ne launching. Koko poke. Koko nyien. Nitie ga yawuot onagi moko, rowere moko, mamoko liere drisa, moko liere ang'o e dhoot, yani en sere. Koleus adier adier sama matatu sudo. Biparo ni en ga gima ber kata ka thum koro oguro, ma en mana ajawa marwa, ajawa marwa. Be en gima ber ka ng'ato liere adier adier dho mitoka malich, iliere nganya malich timiel ma ajawa marwa, kendo ing'e ni gimiel ga ajawa marwa, moko be mako mana dhot gi lwetgi achiel. To en wer motimo ang'o? Mochimo cathedral. Is it Bas, correct? Lynn, it is very wrong. It is very wrong. Apa ni sani koro gichako fwenyo ni kara gini dhi hinyowa wate. Kwamedo timo gima watimo ni, odhi hinyowa. Kaw mos koa kuom Filo, wuod Migori, owacho ni oneno ka intie CBD. Erokamano ahinya, Filo. To owacho ni koni Lynn ni an be ahero miel naturally. Erokamano Filo, ka nitie CBD kanyo, mos nwa jo town. Koro, gima adwa wacho en niya, Lynn. Yes. Nganya en gima ber. Kaka in fact kaka ondisgi en chande. Correct. Nitie kaka ondisgi, nitie kaka odusgi ma koro gineno maber. Correct. Nitie moko man nyaka gi screen e iye. Inyalo ng'eng king'iyo screen mikal stage milore. Nikech kaka olose mamit. Thumbe ywak iye mamit. Correct. Emna ni tinde giketo koko kama kaka awacho cha. To gima nyaka jogi ng'e. Ing'e ni ndara ok ong'eyo ni ma mtoka manyien mupoko sani, ndara ok ong'eyo mano. Jachien koneno kaka otimoru, en be dawacheki to jachien ing'e ni timonu mana kama. Jachien bi bi. Iwinja? Aponi. Jachien miel amiela kawacho ni biuru abiya. Okay. Biuru abiya. Okawnu akawa ni pap nikech uwalo. Ma anyalo wacho ni en walo. En walo li nikech ere kaka in kaka driver ing'e maber ni ndara achiel ni watiyogo dhano millions and millions. Nitie drivers mamoko. To ibukori ichako mielo mtoka, ichako mtoka suore kama, suore kama. Katuon. Mtoka noger ni ringo straight kama. Nikech wang'e maber ni on your right side. Nitie mtoka moro mabe a kocha ka timang'o. Kabiro. To kata toki ka, nitie ng'ama dwa overtake Overtake. nikech ok odwa donjo e walo manono ma iketo mbele ne ka. Correct. Iwinja? Omiyo drivers matimo mano owinjo makgi, akia gimomiyo police walo be. Nikech ging'eyo gi. To gidwa makogi. Awinjo ni moko gin mag jotelo. Deep state. Walo sana. Mago e walo mwadwa tieko Kenya ka. Sawa, wayie ni in jatelo, koro idwa tiekowa gi mtokni nang'o? Moko ang'e ni gin mag jotelo. Sawa tu, but follow the road rules. Mokete gine, traffic rules nitie Lynn, ma ji nyaka luw. Mondo wa ginene, warit ngima ji. In koro iketo ni o, bosi atatutoa, hata tukitushika bosi atatutoa. Omera, chieng' moro, nitie kuma bosi ok nyal goli. To obiro mana goli e fridge kidhi iki. Nikech ibiro tho. Gima rach en niya, biro yudo kitho to inego nyaka jomoko be. Mano e gima lit kende. It's so sadly ni ineno ka mtoka miel bang'e to ineno ka mtoka achiel mane miel cha onindo kuom joma ne liero e dhoot ka. It is so sad. To en gima ginyalo avoid. En gima unyalo avoid. Donje mtoka koiki ka kokin ma namba itimo ang'o e dhoot. Dong' e stage ma namba achiel ema dhi gi mtoka gi driver achiel. Driver be in be riembe maber. Wek suori e ndara nikech ndara achiel ni ji tiyogo mang'eny. Nitie ng'ama owuok e ode odhi e tich, itieko ngimane to we nyithindo gi family chien odhi timo nang'o? Family dhi chako nang'o nikech in mano chalo ichalo janek. In jihera madara. Nikech inego ng'ato ma oriemba riemba mos kata ja apiko moro riembo mos oting'o customer ni ugogi piny. Nikech ugo stands mag manyoka. Aneno ga moko lin ka oliero nyaka e dhoot to gisuore kama iliero ni pod in be isuori. Isuori gi lwedo achiel iweyo iywayo tiendi kama endi idwa gweyo nyaka ng'ama nitie mtoka machielo. Nitie tuke moko manono ma ok ber kitime ndara jokama. To yawuotwa ohero gino nikech ochalo gimiluongo ni akia ni inyalo luonge nang'o but en tabia marach. Generally en tabia marach kabisa. Gino osehinyo ji. Osehinyo ji mang'eny sana. Iwinjo kanyo Lin? Apone. Koleus. Yes. Del mineno ni endi nyikwa Ramogi Ajwang'. Ineno kuma intiere mineno wa kawuono e chenro mar Mbak Ndalo. Yes. Del onge spare part. Kabisa. Please, samoro amora ma in e ndara, bede ni iriemba piko, to sama iriemba piko, bineno ni koro ifuyo, moko baneno ga ka chung' nyaka e wi apiko. Gin koro gifuyo. Yes. Dendi onge spare part. Nyalo bedo ni in iwuon iriembo. Ok ochuno kata masin miriembo no. Dendi video no sei koro wanyalo ng'iyo ane video no. Koro ng'i ane uru video ni endi nyikwa Ramogi Ajwang'. To ng'isa ane ni pachu chal nade. Ineno tabia ni koro ling. Mtoka suore to nitie jomoko ma be tiyo gi ndara ni. It's not good, it's not right. To polise an gima wuoro Lin. Gima mako dhoga en ni polise ng'iyo ang'iya to they cannot take any action. Dibed ni mtokni gi gin mag jotelo machulo. Koleus, namba achiel dahero loso gi yudhe mago rowere ma bende wantiere godo. Ang'e ni sani endi rowere nigi duol. Lakini please kik oti kodi marach to ngimani bende nitie at stake. Ngimani idak e dichiel. Del bende onge spare part nyathiwa. Inyalo bedo ni koro imor ma jal ma koko pok mitoka inyisou ni ko sasa nawapatia so mbili so making sure tao kila msee amegundua kuna nganya mpya. To 200 mimini tieko ngimani. En gimoro malit Koleus ni nwawito ji 5 gi wiye. Kalure koda ajali mar wang' apaya. Jok manoliere nganya wachore jodalawa ni nwalalo rowere ma pod nigi ngufu jodalawa. Mana nikech weche ma bende dhi korka liere ang'o? Liere nganya. Nawinjo ka janyuol moro ne wuoyo malit e mbui kawacho ni oyo wuodani to e graduate kuom nyithinda duto te. En ema ne antie gi hopes mang'eny kuome. Seche moko in kaka janyuol ikawo nyathini nitiere e mbalariany nyathiwa to kaka nibolo nyathini. Kare nyathini timo ang'o? Liere nganya. Yes. Rowere mawinjo odiochieng' ma kawuono ni endi, ngima ni endi ma kawuono ema wang'eyo ma kiny wakia. Yes. Wanyalo nindo to kiny ok wachiew. Kamano. Bede ng'ama ritore. Nganya gi eki nonyuolwa to wabo wegi ka. Kabisa. Ka koro an mana biro Nairobi first time to aneno gimiluongo ni nganya. An iluongo ni an ing'e ni an aluongo ni bus. Nikech an Kisumu kacha cha naidho ga mama tatu Nissan mineno ni. To kachopo Nairobi to an aidho ang'o? An aluongo ni bus to nyarochege mane okwera to wacho ni iluongo ni nganya. To naneno nganya jodalawa. An nyaka kawuono jothurwa aidho maonge thum jodalawa. Kabisa. Nyalo bedo ni seche moko an awuon nyalo bedo ni ndalogo ema nahero lakini sani nikech machok thum yawa. Kata kaka iriembo mitokni go adhodes, awinjo ni iluonge ni nyoka. Manyoka. Manyoka. Koro iriembe ka thuol. Wayie yani in manyoka. Ukawo nyoka ukete ndara. Koro en mana manyoka kwenye ndara. Manyoka kwenye ndara. Manyoka. Driver wayie yani in chuny mino ae. Koro idwa nego wate. Watimo ni ang'o osiepa? Driver wayie yani in chuny mino ae. Koro idwa nego wate. Kijana, wang'e ni koro in to isewa amua ni ionge future. Sawa tu, kik ibed gi future. To bedo mi ionge future no, kik mi jomoko hinyore. Iwinja? Bedo chuny minoae, kik hiny jomoko. Koselini hawa. Adhodes. Hey. Kama e piny ma koro wadake. Ao tek. Tem item ane ohand matatu Nairobi ka ok ing'eri gi deep state. Hey! Yes. Ni ikawo mitoka ni idhi ikawo kata mana loan mar 3.5. To koro idwa go ohala mar nganya. Ikawo mtoki manyien ipoko. Anyway, ne jogo ma nyocha owito ngimagi e masira mar ndara mar Manyoka niendi, Pole sana. mad Nyasaye oket chunyu kama okwe. Lakini iwe funzo kwa wengine ambao wanaweza jipata katika hali kama hii. Kiki yudie gima chal kama endi nikech iseyudo puonj, ineno ka jomoko owito ngimagi. May your soul rest in peace. Pole sana. To kata ne jonyuol ma bende gin achiel kuom jogo ma olalo nyithindgi. Watimo mos makende. To king'e mabe ni in gi nyathi manitie Nairobi ka, to en rawera. Bede ng'ama puonjo nyathine. Kete piny ting'ise ni wuoda, ero koro iwuok e, sama wuodi wuok e dier odi ka obiro Nairobi ka. Nairobi oting'ore. Kabisa. Gik matimore Nairobi ka wan ema waneno gi wan to timo. Make sure ni lemo ne wuodi. Make sure ni lemo ne nyari. Nikech gik matimore Nairobi kata ne joga. I thought this. Yes. Sama Yesu olimi gi pesa, in gi giri moro, Yes. to nyalo bedo ni wuodi otimo maber e skul, kata ni en birthday ne, odiochieng' mar nyuol day mare. Fair enough, biparo ni en gima ber ka janyuol miyo nyathine gari kaka mich. Yes. To sama ikawo gari kata idhi e showroom, tiwacho ni koro wuoda, because you've made me proud, idhi gole direct e showroom, tidhi ng'iewo mitoka. Onego bed ni nyathini no rango ni en mitoka mane modwa ni imiye. Koso gift en mana gift. Lynn, birthday en gima ber. Yes. Ka ng'ato celebrate ok rach. Especially kichako ne nyathi birthday kotin. Yes. Ng'e ni ma gima ibiro timo nyaka chieng'. Okay. Nikech donge nichako kendi, ibiro dhi adhiya kode kamano nyaka chieng'. To make your child understand ni chieng' moro anyalo koso pesa to ok wabi timo ang'o? Ok wabi bedo gi birthday bash. Wabiro mana wero ni kae to wamadho chae to watieko atieka. Lakini ka pesa nitie, let your child feel good, donge? To ok rach, ing'e ni lure gi pesa ma in go. Kineno ka pesa ni oromo nyiewo ne nyathini gari nikech kaluwore gi gik motimoni kata gik momori go, you are free to do so. We live in a free world. Itimo kaka idwaro. To king'iewo ne Bora tu nyathini mich to ok omorgo to ng'isi ni ineno kokuot. Okun kodi. Kokuot. Ok owe aweya kanyo dhiyo. Kulacha kuot. Nikech Lynn, mich ok yier. Do you know that? You don't choose gifts. Iwinja? You don't choose gifts. Mich ok yier ni akelo ni ma to kendo ok aheroga, ok timga kamano. Kawa kawa tidhi e tok tent kata kidwa wite wite awita, lakini ng'acha ong'e ni ang'o? Ong'e ni nikawo gino gi chuny maler. Okay. Mich ok yier. Yes. Okay, mara gi kar dhogi kanyo endo koleus mana very fast sama koro watieke. Adwa ni ng'i ane video niendi mana ka en ready, ka Owacho nyalo ni bedo ni director producer. wacho ni video no ok wanyal keto kaluwore gi mago mok nyal geng'. Okay. Lakini wach kela kela belo mapiyo piyo kapok wadhi e tipo. Other this, Yes. nitie janyuol mano amua ni koro dhi e showroom to ng'iewo ne wuode ma teenager mitoka ma ok adwa luongo nyinge nikech ok gimiwa gumo. Lakini en mitoka ma matindo tindo mineno gi eki. To kokawo mitoka odhi omiyo wuode, to wuode ok omorgo. Yes. Koro ing'e ni en kumobete oparo ni yawa mtoka yawa. Nyithindo adi migwedhoga gi mitoka? Yes. To sama wuon nyathini ochopo kacha cha, en nyathi ma wuoyi, to ng'ise ni, hey, my son, you've made me proud. Wachore ni wuoyi ni endi, ojana ni endi notimo maber e sikul, kaluwore kod performance mare. To wuon gi okawo mitoka matin, omiye kaka mich. Yes. To wuoyi to iye owang'. Kendo iwinjo ka wuon gi wuoyo e background ni, hey, wuoda iyi wang' adier kaka jok moko gombo agomba mitoka nyaka age na ni jodalawa. Yes. To wuodi winjo ka wacho ni yawa. Wuone moko miyo nyithindegi 4 wheel. Fadhe. Four wheel. SUV. SUV. Eh. Kasto nitie in. In imiya kadudu. Kadudu ema isiki miya, imiya kadudu, kadudu. Kadudu to koro adhi wuotho godo kanye? Osiepe ga dhi timo ang'o? Dhi nyiera. Sama wuone moko loso minyonge, baba in itimo ang'o gi kadudu? Yes. Ma ema imiya kaka ang'o? Kaka mich. Mano wuodi ema ng'isi. Yes. Nikech seche moko bibet ga piny tipenjori ni eh, sama ne wuone moko laro lo eh? Madongo dongo malich to kare katikana ne timo ang'o ma koro sani koka wadwa sandore gi manyolo malich koro wuodi ng'isi ni sama wuone moko ng'iewo masinde malich in ing'iewo na kadudu nang'o inya timo nang'o kaka wuoro ma pache lo Eh, kadudu no akawo takete taxi. Kelo na pesa nikech in mikwero ni ok idwa kadudu ni kata pes fuel kende ionge go. An ema pod abro ga ng'iewo fuel. Baba ong'iewo mtoka ni kong'e maber. An ang'iewo mtoka manyalo ga keto ne fuel. Eh, kaluwore gi consumption mare iwinja. Eh, in koro ikawo dhogi mar wiu ni ostaki gari na hata fuel huwezi nunua. Baba ema pod bro ga nyiewo fuel. Onge gimomiyo onyiewo ni kadudu. In fact you need to appreciate. Baba otemo ndi. Eh, in pogi gi ng'ama ringo gi kata gi four wheel no. Tek nikech ute un ne ang'o? Un e nyamburko. Un e nyamburko. Eh. Un e gari. Kowach ni jo gari te ka luru koni. In be ukalo. itimo ang'o? In be idhi adhiya. Nikech in gi gari. Yes. Yawa. Nyithindo moko dwa ga nang'o? Wapuonj nyithindo appreciate gima tin moyudore. Kik wapuonj nyithindo dak moro mok ber. Yes. Ni ka gimoro gi komiye gimoro to ko you have to say first thank you. Then you can sit down with dad, mwambie mazee mzae, ah, kuna vile pare niya ok ochuno ni nyaka iriemb kata mtokano inyalo kawo mtokano titimo ang'o ikete taxi okelni pesa inyiew SUV midwarono mano rieko kose ok rieko Rieko wada. Donge ber? Wisdom. Mano wisdom. Ka in nyathi mariek kaw kadudu ma baba onyiewono kete ndara. Itudi kadudu. Eh, okelni pesa pile ka pile inyalo choke minyiew mtoka midwarono ma to ema baba, ma ema baba nyalo yudo gi sani eh, wek kelonwa wino tafadhali. Yes. Eh. Eh, amor ahinya gi kaka ikele adhodhes. All in all, ochakore kod janyuol. Eh, idag gi nyathini e yo machal nade? Be in janyuol ma kata kitero mana sweet lollipop ma siling 10 to nyathini dhi ng'isi ni thank you mami, koso kitero lollipop ma siling 10 to odhi kawo lollipop odire korot ochako ywak koting'o tiendene malo ochako idag gi nyathini e yo machal bipuonje wisdom. Eh, nitie jonyuol moko ma gin giwege ma gipidho paro modindre eh? Gipidho wich teko ma iyudo ka nyathi tin lakini achama nyathi nitie godo nikech wuon gi mondo osewacho ni kata ka wende modhi limogi to gi kadudu iwinjo ka wuon gi wacho ni na hebu msitikie kadudu ingie kwa hii compound yangu." Kasto in ema ichako ikawo kadudu no imiyo ng'awa nyathini. Eh, gigi te a mana ang'o e dho janyuol. Correct. Koro bede gi nyathini puonje kaka onego bed ni odak e yore mopogore opogore. Nitie sama entie, nitie sama oonge. In whatever thing you do, always say thank you. Yes. To ka in wuoro manigi sinyol sana sana joma chuo un joma wuone un to temuketho nyithindo iwinjo ni mommy's girl eh? Mara no ok mul ok mul eh? Kasto koka kisekelone kadudu ong'isi ni sitaki nataka nini ozuo eh, puonj nyathini kaka onego bed ni owacho ni thank you. Yes. E gimoro amora mimiye onego bed ni owacho ni erokamano. Ateko bilo gi kanya dhodhes. Correct. Akawo opira niendi achiel kachiel abairi. Mit maratari lina adwa ni akel tipo lakini kapok atimo mano asoma ne ote adek mapiyo piyo sana. Okay. Aneno ka ng'ato wacho kaendi Olga Tino wacho ni anto walo mano nogo to kadonje kwanza geche maya umoja go we tugo maka Fande Abdul watching live kantie e gwenge mag Ombei Kiliti School nyaka mm. Jwang' gi sani tipo mar juma.